Oyawore nyakwara mogik kendo machiegni e nonro mar oboke kawuono chieng' wuok tich tarik 30 dwe mar 11 higa mar 2020. Makeloni chenro ni en an Chris Owino kendo wan kod oboke adek: The Standard, Daily Nation kaachiel kod oboke mar The Star. Oboke mokwongo wan kod oboke mar The Standard, kendo thor mar wach oboke mar The Standard en ni why Ruto is cornered. Why Ruto is cornered. Gimomiyo odin ne jalup ker William Ruto e yore mage mag siasa gi ripot mar BBI. Why Ruto is cornered. Gimomiyo odin ne jalup ker William Ruto e wi ripot mar BBI. Jalup ker William Ruto sani en ng'ano ma odin ne, okia ni ochom koma nade. Okia ni okwed ripot mar BBI, osire lwedo koso kik ogol chung' mar ewi ripot mar BBI. Mano yore adek morito William Ruto: okwed ripot mar BBI, osire lwedo, kata kik ogol chung' mare ewi ripot makamano. Kopo ni jalup ker William Ruto dwa siro lwedo ripot mar BBI, madhi nyiso ni nyaka owere kod narrative mare mar The Hustler Nation. Mondo William Ruto sir lwedo ripot mar BBI e ombulu mar paro mabiro, nyiso ni nyaka owere kod wach mosebedo kotiyo kodo ni The Hustler, ni en ye king of The Hustler. Kech mano wach mok dhi chopo maber kod ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga e kinde ma gidhi timo kampen kanyakla. Biro chuno Ruto mondo owere kod wach mare mar The Hustler eka osir lwedo ripot mar BBI. To kopo oweyo wach mar The Hustler, jogi odhi dwaro e yiero maduong' mabiro e dwaro mare mar bedo ker ma pacho kae. Koro kosiro lwedo ripot mar BBI, nyaka odhi we wach mar The Hustler. To koweyo The Hustler, odhi dwaro jogi e yiero mar 2022. Ma oketo Ruto e tightrope. Kamoketo Ruto mar ariyo en ni kokwedo ripot mar BBI, to dhi neno ng'at mandhoga. Kopo ni jalup ker William Ruto odhi kwedo ripot mar BBI e ombulu mar paro, to dhi neno andhoga bang' ka odiochieng' mar tich abich ne opako moko kuom chapters mag BBI mowacho ni ber mokalo. Koro odhi kwede nadi to nosepako moko kuom chapters mage chieng' tich abich kokadho e Twitter account mare. Jalup ker William Ruto bende kopo ni ok ogolo chung' mar ewi ripot mar BBI, to dhi neno ng'ama ngoro. Kopo ni jalup ker William Ruto ok ogolo chung' mare ewi ripot mar BBI, to odhi neno jatelo mangoro motelo ne yiero maduong' mabiro. Mago gin yore adek modin ne jalup ker William Ruto ewi ripot mar BBI. Okia ni osire lwedo, okia ni opinge, koso kik ogol chung' mare. Kopo ni osiro lwedo ripot mar BBI e ombulu mar paro mabiro, to dhi chune mondo owere kod wach mare mar Hustler. To kopo ni oweyo Hustler Nation, jogi odhi dwaro gi e yiero maduong' mabiro. Hustler gin johera mage ma odhi dwaro e yiero maduong' mabiro. Koro kopo ni osiro lwedo ripot mar BBI to were kodgi, dhi nyiso ni The Hustler mago gin ojende dhi weye e yiero maduong' mabiro. Kopo ni okwedo ripot mar BBI bang' puoyo moko kuom chapters mage mag BBI gi kodire e Twitter account mare, to udhi neno jatelo mandhoga. To kopo ni ok ogolo chung' mare ewi ripot mar BBI, to udhi neno jatelo mangoro, jatelo maluor madak tel ne piny. Koro wach Ruto en a man ma walk in a tightrope, kendo en ng'ato mani catch situation 22, okia ni odhi koma nade. Mano e thor mar wach oboke mar The Standard, why DP Ruto is cornered. Ito oboke mar ariyo mar The Standard en ni miyo moro e piny Singapore mane ogamo kute mag COVID-19 dwe mar adek ne onyuolo nyathi. Kata kamano nyathi mane onyuolo ne ok ogamo kute mag COVID-19, lakini ne en kod antibodies mag COVID-19. Miyo moro e piny Singapore mane ogamo kute mag COVID-19 dwe mar adek nyoro nyuolo nyathi ma onge kod kute mag COVID-19. Kata kamano nyathini ne en kod antibodies mag COVID-19. Gino makoro kelo penjo kind jolony mag thieth ni kose miyo nyalo miyo nyathine moting'o kata nyathine modhi nyuolo kute mag COVID-19. Mano bang' ka miyo moro e piny Singapore ne onyuolo nyathi
maonge kod tuo mar COVID-19. Kata kamano nyathini ne en kod antibodies mag COVID-19 bang' ka miyo nogamo COVID-19 e dwe mar adek e kinde mane pod opek. It oboke mar adek, piny Amerka kaachiel kod piny Germany nyoro okwayo riwruoge mag piny mangima e weche mag thieth mano WHO mondo omigi thuolo mar pogo chanjo mag tuo mar COVID-19 mong'ere kaka Pfizer kaachiel kod Biotech mar piny Germany. Piny Amerka oseloso chanjo mar kedo gi tuo mar COVID-19 miluongo ni Pfizer, eka piny Germany bende osebiro kod chanjo mar tuo mar COVID-19 miluongo ni Biotech. Koro odiochieng' manyoro ne gikwayo WHO, mano duol mochung' ne weche thieth e piny mangima, mondo omigi thuolo mar chako tiyo kod chanjo mag COVID-19 mar Pfizer kaachiel kod Biotech e kedo gi landruok mar tuo mar COVID-19 e piny mangima. Mano en mor ne oganda e piny mangima ka piny Amerka bende osebiro kod chanjo mar tuo mar COVID-19. Mano nyiso ni pinje adek, mano piny Ingereza man kod chanjo mar COVID-19 miluongo ni AstraZeneca, piny Germany chanjo miluongo ni Biotech, kaachiel kod piny Amerka kod chanjo miluongo ni Pfizer. Magi chanjo mag kedo gi tuo mar COVID-19 ma osegol ayanga e piny mangima. It oboke mar ang'wen lose ywaruok e kind jogo manoloso desks ne skunde mag primary kaachiel kod skunde mag secondary e pacho kae kod piny owacho mamalo, bang' ka piny owacho mamalo okoso chulogi omenda makamago mano onego bed ni ichulogi e dwe mar 11 tarik 8. Sani koro jogo manoloso desks maromo 600,000 e pacho kae ywak ni piny owacho pok ochulogi omenda mano onego bed ni ichulogi dwe mar 11 ni tarik 8. It oboke mar 6 en ni gimomiyo jalup ker William Ruto odinne e wi ripot mar BBI kendo okia ni ochom koma nade. It oboke mar 7, jatend migawo machon mar weche chike pacho kae nyadendi Martha Karua kaachiel kod David Ndii nyaka Boniface Mwangi, mago jogo makedo ne ratiro mag oganda e pacho kae, nowacho ni gidhi kwedo ripot mar BBI ombulu mar paro. Martha Karua, David Ndii kaachiel kod Boniface Mwangi owacho ni gidhi kwedo ripot mar BBI ombulu mar paro mabiro. It oboke mar 8, ogai ma ODM Raila Odinga nyoro nyiso jotend od lamo mar jo-Islam ni thuolo mar golo paro e ripot mar BBI oserumo. Ogai ma ODM Raila Odinga nyoro nyiso jotend od lamo mar Islam e pacho kae ni thuolo mar golo paro manyien e wi ripot mar BBI oserumo. It oboke mar 10 en ni piny Kenya emotele jogo matiyo kod WhatsApp groups e piny mangima. Nonro yango ni piny Kenya e piny motelo e weche ma jogo matiyo kod WhatsApp groups e piny mangima. Tok oboke mar The Standard, the great Manchester United odhiambo manyoro ne owuok piny mar gonde 2 kendo chwado Southampton gonde 3-2 otieno manyoro e tugo mane obagi paw tuke ma St Mary's. Goals mag Manchester United nolo kod jatugo Bruno Fernandes kaachiel kod Edinson Cavani. Kuom weche mathoth mag tuke, warom saa 11 e weche tuke mana e Lolwe TV. Oboke mar 2 wan kod oboke mar Daily Nation, kendo thor mar wacho oboke mar Daily Nation en ni where are these school children? Where are these school children? Iwacho ni jopuonjre mathoth ne ok oyawo skundegi e kinde mane piny owacho oyawo chenro mar dhi mbele kod somo e skunde ma klas 4, klas 8 kaachiel kod klas 12 e pacho kae. Iwacho ni thoth jopuonje ne ok oyawo skunde e kinde mane piny owacho chako chenro mar somo e skunde ma jo klas 4, jo klas 8 kaachiel kod klas 12 e pacho kae, kendo mantiere luoro nitiere thoth jopuonje ma owere kod skul e pacho kae. Piny owacho ni luoro thoth jopuonj kata jopuonjre owere kod weche mag somo e pacho kae. It oboke mar 4 en ni chenro mar choko sei mag oganda e wi ripot mar BBI dhi nyime e pacho kae. Chenro mar choko sei mag oganda e wi ripot mar BBI dhi nyime e pacho kae. It oboke mar 5 en ni jalup ker William Ruto odiochieng' manyoro iwacho ni jalup ker William Ruto
ne okoso chopo e romo mar National Security Council mar piny owacho e kar jot mar ker mano State House bang' ka ne okoso chopo e chenro mar choko sei mag oganda maromo 1,000,000, chenro mano ochak KICC kod ker Uhuru Kenyatta kaachiel kod ogai ma ODM Raila Odinga. Iwacho ni chieng' tich adek Ruto ne okochopo e romo mar National Security Council e kar romo mar kar jot mar ker mano State House e pacho kae. Ito boke mar auchiel, ogai ma ODM Raila Odinga ni kod geno ni chenro mar choko sei mag oganda maromo 1,000,000 e report mar BBI biro dhi nyime kendo dhi rumo ka gisechoko sei maromo 4,000,000 e pacho kae. Ito boke mar abiriyo, nitiere luoro ni thoth jopuonjre ma pacho kae owe skunde e kindegi mag tuo mar COVID-19. Nitiere luoro ni thoth jopuonjre e pacho kae oweyo skunde kata owe dhi nyime kod somo magi e skunde ma pacho kae. Ito boke mar aboro, kwan oganda magamo kute mag COVID-19 e pacho kae osechako dok piny. Ito boke mar 11, achiel kuom achije mane itudo kod muocho mirutu e kar somo ma Garissa University e higa mar 2014 nyoro odere e stesend obila e gwenge man Garissa. Ito boke mar 12 gin weche mag ohala, pach jondiko kaachiel kod pach josomo. Tok oboke mar Daily Nation en ywaruok e kind jayal buche maduong' ma pacho kae David Maraga kaachiel kod jogo makedo ne ratiro mag oganda e pacho kae e tije mag doho e pacho kae. Oboke mogik wan kod oboke mar The Star, kendo thor mar wach oboke mar The Star en ni EACC needs foreign help in Kemsa probe. Duol mochung' ne kedo kod mibadhi pacho kae EACC nyoro kwayo piny owacho mondo konye kod jokwach kich mawuok e pinje maoko mar nono mibadhi e duol mar Kemsa. Duol mochung' ne kedo kod mibadhi e pacho kae EACC kwayo piny owacho mondo konye kod okwach kich mawuok e pinje maoko e nono mibadhi e duol mar Kemsa e pacho kae. Ito boke mar ariyo, achiel kuom achije mane omuocho mirutu e kar mbalariany ma Garissa University higa mar 2014 nyoro dere e stesend obila e bomani maduong' ma Nairobi. Ito boke mar 4, EACC dwaro ni okonye kod achije mawuok e pinje maoko e nono mibadhi e duol mar Kemsa. Ito boke mar 6, jalup ker William Ruto kaachiel kod jogo masiro lwedo e pacho kae sani koro wacho ni gidhi siro report mar BBI. Gidhi nasiro moko kuom chapters e report mar BBI to ok report mar BBI duto. Mano pach William Ruto kaachiel kod jogo masiro lwedo mawacho ni gidhi mana siro lwedo moko kuom chapters mane report mar BBI to ok report mar BBI duto. Ito boke mar 7, ogai ma ODM Raila Odinga nyoro nyiso jotend ute lamo mar Islam ni thuolo mar choko paro e report mar BBI oserumo. Ito boke mar 10 loso ewi chenro mar choko sei ewi report mar BBI. Tok oboke mar The Star loso ewi tuke mag FKF Premier League mane ochakore ayanga e giko odira mokalo. Kuom weche mathoth mag weche tuke watudre koromo saa 11 kama dhi miye weche tuke e yorno mar adimba. Mano bende makelo wa giko nono mar oboke odiochieng' ma kawuono. Ibed godiochieng' makare. Nyinga Chris Owino.